nanga machal kama indi milioni 100 kora kiani Masai biwa los negi machal nadi to jima moke bolos machal nadi pesa to roseke tenge milioni 100 libro yudo godo kido mananga no ma idwano riwo ganda national dress warito neno John Orwenjo Umida manenja komdun bura mar ODM bade malego songi beru iki chengeso tarik 28 mano diche makiny e duol mare mantie gweng ma Nyachwinya sub county ma Lagos songa county ma Siaya kalore gi anyuola ne okang makamano gi kao kalore gi dwaro mar mosenindo Orwenjo kendo nyasi mibiro tim mana kaka jodongo machon ne imiyo luor mogik ripota marwa Diana Olonde lerano mathoth E gweng Nyachwinya manitiere kaunti ma Siaya ikruok dhi nyime ne nyasi mogik mar mane osenindo jakom mar ODM bade ma Lagos songa John Orwenjo ma ide tim chieng' ngeso tarik 28 dwe mar 9 higani. Joma miel ka joma loso bur bende loso. Pogruok manitie kata kamano en ni burni ikunyo e ot. Gino ma osekelo paro mopogore e kind jodak ma gweng'no. Kata kamano, kalore gi ripot mar anyuola mare, John Orwenjo ibiro ik e duol mare ma bende notiyogo e rwako wende. Kotelnegi kod jakom mar jodongo kendo achiel kuom anyuola mar Orwenjo, Jaduong' Abanja, owacho ni okang' ma kamae gibiro timo kalore gi kwayo mane oketi kod mane osenindo e kindego mane ongima. Komedo ni duol bende en kama ne iike jodongo, mana kaka Orwenjo ne en achiel kuom jodongo. Orwenjo noweyo kwayo no mondo yike e duonde kendo mano gima kata an awuon nowachona nodwaro mondo yike e duonde manogero no emekunye e bur kendo yike. Now obogo jomoko mang'eny paro ne en gima wendo to yike ot e kinde machon ahinya joluo ne yikre udi to ne nyalo neno ng'egi momiyo ni mar yik mani yike ot nene en piny ne pod opong' kod le maricho manadi koro nene make sure itemo kabisa mondo nene oyike kamoro minyalo rito ma le ok nyal goro ringruok. Abala wacho ni okang' mar iko Orwenjo e duol mare en yo mar luor mar kow ma osenindo ka okwayo ji mondo kik bed kod buok kata luoro. Wira mano ne timore kinde machon e kind oganda Luo. Gino mane osir kod Jaduong' Nicholas Ochogo ma wacho ni chike makamago emano rito oganda Luo e kinde machon. Ot mane ni yike no ok en ota ne en ot maduong' kaka koro ma dhako maduong' no ema ni yike ok duol. Mwayiko ni to en dwaro mare no yike i duonde. En bende paro matut ahinya nikech duol no e center mar dala ni mangima. Center mar dala en duol mar Orwenjo. Koro ko yiero mondo yike kanyo ta paro ne en Orwenjo paro matut moloyowa. Nikech odwa no dong kanyo at the center of this home e kinde duto kata bang'e. Nikech onge ngama mane kama ji duto dhi kendo kama odhiye kama ibiro yike no koro pod odong kaka center mar oganda makatok maka kende nyaka joma moko bende. Mano ne ni yiko machakre chon. Kendo ng'e ni ng'at ma ni yike duol ni yike kama no betga kendo sama ni yike ne wiye rango rangach. Nene ok wiye ranga kamoro amora. To nikech en ng'at ma uwe no tho to ongima kendo urito dhano emomiyo kata kiwuok gi rangach kacha ni dwa timo gima rach to obro neni. John Orwenjo mane en jakom mar ODM bade ma Lagos songa nyaka thone ne ochako bedo siasa e kinde mar 1970 kendo ne obedo nyaka jakom duond bura mar KANU e kinde jatend piny mar ariyo mane osenindo Daniel Moi. Diana Olonde, Ramogi TV. Jatend migawo malimbere